Ramogi en geno marwa ni odhiambo mari dhi kodi makare warwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV ma wan gi mathoth moiko mondo wakelni otieno ne. En odhiambo nyakoro mgajwang sa 3 kanyo taipo kod aboro dweno mar aboro gana riyo prario kod adek waiko ni mathoth kod mago mag siasa kama libida piny Kenya e gwenge ma imbo mar piny Kenya kawuono dhi nyime kabe no limo gwenge mag Nzoia Sangalo kachiel gi mamoko. Kinde ma mage timore jopuonj bende koro nyalo buonjo bang' chune ndiko jopuonje tich pacha TSC Orlando Marosara nyaka gata malo 9.5. Wang'yo magabe timore do nyakoro mgajwang ka bende nyada ndimira ni madhe wangara kawuono no sema edo wami kuku marwacho. To bende parni Kenha ma en telo mochung'ne weche mag piny madongo ma pacho ka ochiwo ler ka giwacho ni ngang' ok gijwang'o bero apeni manyanza. Magoto gi mago mag tuke nyakoro mgajwang waiko ne cheno ni mara imore mag kikeni maboro wachako gi mago mwamiyo pek. Teachers have secured 1. An increase in basic salary of up to 9.5%. Piny owacho keto winjruok gi riwruoge jopuonj mar medo sara gi atamalo 9.5. It's not a problem which we want to correct it by end of today, tomorrow. Migao mar teko pomio ler malong ewi gima nyocha okelo lal mar teko stima e pacho ka kambi Lake Turkana Wind Power to podolor. Bad migao mar Kenhao kod ripode matudo sirikal gi jwang'o gwenge mag Nyanza korka gedo mar apaya. Nyakoro Ramogi bet thuolo mar tudore kodwa nambari 360 kimio Apache Facebook mar Ramogi TV and Ramogi TV Kenya YouTube kacho Twitter handle @Ramogi TV KE mi Apache nyakoro Ramogi kautende gi weche manyien ma wakelo no dhiambo mag kawuono mondo wang'eni in kodwa kaka wakwai ni ber kodwa chakruok nyaka giko jaloko mar iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga George Bati machiegni. Machiegni nyakoro mgajwang nyinga Lydia Okeyo. Wachao gi mago mag somo kama duol mandiko jopuonje pacho ka TSC ochope winjruok gi jopuonje mano mar medo sara gi atamalo 9.5. TSC kod riwruok mar jopuonje NAT, KUSNET kod KUPPET okoni gichopo winjruok bang' lalruok e kindgi kata odoko ne ywaruok osebedo kanitie. Ka jafwambo mar Olten Mbagalero no aber mamoko makoro jopuonje yude winjruok no riwo koda kachwalo jopuonje buora e ngas mamalo kod jiwo chudo mambalang' mag jopuonje. Bang' ywaruok mapek mosebedo e kind jopuonje to kod sirikal ewi meto mar osara kod loso lwasi maber mar somo gikone to fungruok oneno kakoro duol mandiko jopuonje TSC ochoko gi ogirimiti kod jopuonj e kendo medo gi osara kod atamalo 9.5. Riwruoge mag jopuonj NAT, KUPPET to kod KUSNET ma owinjore chak ketie tim kochakore tarik 1 mar dwe mokalo. We have accepted and signed an addendum to the 2021-2025 CBA. In the agreement, teachers have secured 1. An increase in basic salary of up to 9.5%. And when we say 9.5%, it's because we calculated the average. Payable in 2 financial years, commencing on 1st July 2023. KUPPET today an addendum to the 2021-2025 CBA with the Teacher Service Commission. A basic salary review of up to 9.5% for the lowest paid teacher. Nyasi mano chwe kom kod jatatije ka duol mandiko jopuonj TSC Nancy Masharia gichope winjruok mabiro bero lwasi mar jopuonj e korka ji omenda mag balang' mar udi ma kisungu dendo ni house allowance to kod jogo manie kidienje mag tich ma otise ni cluster 3 kod cluster 4 kochakore tarik 1 dwe mokalo. Matters of house allowance have been issues in the lips of teachers across the Republic, and as their representatives in the union, several times we have aired this. And today, Teacher Service Commission came up with clustering of regions or towns or centers where teachers live. We have Nairobi City, other cities like Mombasa, Nakuru, Kisumu, and all municipalities plus the new ones.
an increase in the house allowance for teachers categorized under Cluster 4, payable in 2 financial years with effect from the 1st July 2023. Etiesi oketa yanga ni bang twak ikindgi maromo jopuonje 14,738 osechwali ngasma male dwe ni maraboro kendo giselando thuolo mamoko mag medo lemo ni jopuonje 36,275 ma en yor miyo jopuonj mijing'o mar tich. The Commission has concluded the promotion of 14,738 teachers in August 2023 and has advertised an additional 36,275 vacancies for promotions. And these vacancies run across the divide of our teachers. Ogirimiti no koro biro chiwo thuolo mar sudo jopuonj man kod pek e puonjo maboyo koro thuchegi kendo mantiere kuonde mangima pekie bende biro yudo chudo mag balang' mabiro kod pek makamago. At least we have taken something home for the basic salary from the lowest to the highest. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Osudu nyime nyako Ramogi telo mochung' ne apeyni madongo e pacho ka Kenha ochiwo ler kaluwore kod orak mag gero kendo kongo apeyni madito mathurka kagikoni onge gweng' mora mora magidhi jwang'o e chenro mar jiwo tudruok mar apeyni. Kenha mabende oseyo ni gijwang' apeyni manyanza ikomenda masani olero ka goro giketo pok mar omenda e ber apeyni manyanza. Bang' joma wang' gi riek golo ng'ur kaluwore kod lendo mag orak manogol kod telo mochung' ne apeyni madongo e pacho ka Kenha magi yango kaka ibiro ger kendo kongo apeyni e tielo mokwongo kod mar ariyo mar ikomenda masani ma ikoni ojwang'o gwenge manyanza. Kenha koro golo ler ka giwacho ni ok gikwedo gweng' mora mora. E ler magichiwo, Kenha koro koni kopogore kod orak mar bero apeyni manyanza mane okete e ikomenda manyocha rumo. Gilero ne e ikomenda masani Nyanza oketne bilion 1.5 mar kongo apeyni e tielo mar 3 kod mar 4 mar ikomenda ni. Kenha bende oyango ni e ikomenda mokalo ni giketo tenge bilion 2 milion 62,482,537 mar loso apeyni madongo manyanza kamoting'o mar orak machuok marumo dwe mar 3 higa manyien kod mar orak mar abora mabiro rumo higa 2026. Kagimedo yango ni ok giloko ng'egi ni apeyni manyanza, telo mochung' ne apeyni madongo go bende okoni e ikomenda masani giketo tenge bilion 1.85 mar kongo moko kuom apeyni ahinya mayudore e alwora mar nam lolwe ma iluongo ni Lake Victoria Ring Road koting'o apaya mawuok Mohoro nyaka Masara kod mawuok Sindo to dhi nyaka gwenge mag Nyagwethe kachwe nyaka Kiabuya. Apaya go makoriw borgi nyalo romo kilomita 1,555. Kata obedo ni koro Kenha oyango kaka oketo omenda ne kongo apeyni mayudore e gwenge manyanza, penjo en gimomiyo moko kuom apeyni go koting'o ma Mohoro nyaka Masara pok okete lam nyaka sani kata obedo ni tenda ne osechiw higni buora mosekalo. Weg apeyni madongo go bende olero ni e ikomenda masani oseket bilion 3 kod milion 436 e ber apaya maduong' mawuok Sirare nyaka Kerekeke ma Ahero, ka omenda go bende giyango ni biro tigodo e gero moko kuom apeyni mayudore e counties ma Migori, Homa Bay, Kisii kod Nyamira. Kenha koro yango ni milion 833 oseket tenge ne yawo apaya ma Mamboleo, Miwani, Chemelil, Muhoroni nyaka Kapsitet, ka milion 260 bende giluwo ni giketo mar gedo mar apaya mawuok e dho skund yawuoyi ma Kisumu Boys nyaka Mamboleo, gedo mar Olalo Madhogoe kod Kerekeke ma Ahero kadhi Kericho. E kinde ni makoro telo mar apeyni madongo yango kaka giketo maino e jiwo tudruok mag apeyni e gwenge manyanza, penjo en gimomiyo apeyni manosechiwo orak margi ndalo buora mosekalo pok oketi e tim kendo koro lokore gir sigana, kendo koso ni dibed ni nitiere jomoko maludho omenda mag jopiny katiyo kod apeyni go. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakoro mgajwang' ndalo buora tok masira mar lar mar teko stima e pacho ka timore. Piny owacho pod otieko kata pok otieko nonro mano mar fwenyo hie gima nyocha okelo midhiero ma kamano. Jatend migawo mar teko Davis Chirchir oyango ni midusa mage mag bede migepe mopogore mag sirikal pod dhi nyime gi nonro mar fwenyo maling'ling' e wi midhiero no. Chirchir oyango ni kambi mathedho teko stima Lake Turkana Wind Power pod olor nyaka tiek nonro e wi gima nyocha okelo lala apoya mar stima e pacho ka kuom seche ma ok tin ne 12. Kambi no nyocha ne osechung' tenge kendo kwedo report mayango ni gin ema nyocha nigi kelo lal mar teko sitima. We don't see any challenge in terms of load shedding. It's not a problem which we want to correct it by end of today, tomorrow.
As soon as, like I mentioned to you, when your house drips, you don't go and switch it back on. You can burn the house. Let's confirm what is afflicting, where the challenge came from, correct that challenge, and bring them back to the network. We know they are commercial interest. They are losing money. And even as we hold them back, we've invited them to come to Suswa to basically look at the audit log with us, and not for a blame game, but confirm where the challenge is coming from and correct that challenge and be able to secure our country together. Osuru nyakoro mugi wawere gi mag teko stima odonje motende kod weche magarita kama chenro mar kawo rowere mage to donjo e tij lweny pacho ka ochakore ayanga kawuono e centers maromo 374 molos e counties duto 47 mathurka. Jotend jolweny Lieutenant General John Ramogi nowacho ni migawo mar arita nitiere kicha mano mar kawo okang' mager ne ng'ata makoro chano tiyo gi mibadhi mondo mi okawe kaka jalweny e pacho ka. Jafwambo marwa Joyce Oduor nigi ler mathoth. Miche gi miche mag rawere mageto donjo e tij lweny pachoka owuok oko kawuono mar chopo e centers moyiedhi mag kawo jolwenya. Kaluwore kod jalup jatend jolweny Lieutenant General John Amwangi, centers go iyawo chakro kinyi nyaka kar sa 11 ma midhiambo. KDF has mapped out 374 recruitment centers across the 47 counties of this country. As such, recruitment teams will interview candidates at designated venues from today, 28th August, to 8th September 2023, running from 8 to 5 p.m. Kaluwore kod lendo moyiedhi kod bad migawo mar lweny, rawera mageto donjo e lweny nyaka bed ja Kenya hie, nyaka obed gi opande kaachiel kod oboke mar KRA kod mag somo. Thuolo mar kadet en mar jogo mantie e kin higni 18 nyaka 26, ka jogo ma jo higni 30 kadhi malo nigi thuolo mar bedo apisasa manigi lonya. Joma chuo nego bed gi bor mar fut 5.3 kod ratil mar del ma ok tin ne kilo 54.6, ka joma mine bor margi onego bed fut 5 kod ratil mar del ma ok tin ne kilo 50. Joma mine mayach ok kaw ka nonro maler mar thieth bende nyaka chiw. Moko kuom kidienje mag tije jolweny mikepe gin puonj, midusa, lony mag aluora, lony e kwano omenda, lony mar tedo, toko gi rwako welo, fwambo, keyo tudruok e kin mamoko. KDF seeks to recruit qualified Kenyans in 3 broad categories, and these are officer cadets, recruits, and the Defense Forces Constabulary. Moko kuom counties marawere owuok oko kawuono wuok tich mar temo hapgi mar donjo e lweny oriwo county ma Homa Bay, Siaya, Migori e kin counties mamoko. Kata kamano, moko kuom rawere ma osewuok oko mar manyo thuolo e KDF oko yudo thuolo bang' rem chopo dwaro manitie. Moko kuom rem makamago oriwo chal mar dendgi, kama moko bende iyango ni nikod oboke mabandia. Sasa kama mimi nilikuwa nafikiria height itanitoa, lakini nimetolewa na flat foot. Hiyo ni changamoto. Watu wengi tumetolewa na flat foot. Walipokuwa wanakauliwa kupatikana ya kwamba stakabadhi zake, certificate zake alipewa, lakini wamekataa kwamba haziko original, zilikuwa zimepotea, lakini alienda NEC tukalipa akapewa zingine, na alipopewa hizo ndio amekuwa akitumia. So hapa kwa hii exercise ameambiwa kwamba ziko fake. Ekepo mar jolweny mahigani, Lieutenant General John Amwangi okwayo jopiny mondo kik donje wach mibadhi moramora, kowacho ni jal mibiro yud katemo donjo e lweny yo ma ok opuodhi ibiro kaune okang' magera. Kolero ni chakre higa mar 2017 buche 80 mag mibadhi mar donjo e lweny osetere doho, ka buche 56 osetieki yal e doho. The Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. In this regard, any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. Bende onyiso jopiny mondo go lipot kaponi ng'ata temo rocho chenro mar kawo jolweny e center moramora. We request wananchi in exercise of their patriotic mandate to volunteer information on any suspicious activities by reporting to the recruiting teams on the ground
or in the alternative, call mobile phone numbers 0726 419 709 or 0726 419 706. Odiochieng' makin tich ariyo, kepo mar jolweny biro dhi nyime e gwenge mopogore opogore koriwo Magunga, Suba e kaunti ma Homa Bay, Ugunja e kaunti ma Siaya, Kegonga, Kuria East e kaunti ma Migori e kind gwenge mamoko. Kepo mar jolweny ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono tarik 28 dwe mar 8 kendo biro dhi nyime nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kwa mbele nyakura mgaji wa ng'ong'yo mag motendre kod limbe jatend piny Kenya imbo mar piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto osingo bero chenro mag rego sukari e kambi mar Nzoia. Ruto ma otimo limbe mare Bungoma kawuono kone sirikal ni kod chenro mar rucho oko gope ma omako kambino mafuanda. En limbe manodhi mbele imbo mar piny Kenya. Limbe jatend piny Kenya William Ruto manochakore ka tiegruok ma Mount Elgon. Training Institute. Jatend piny noyudo thuolo mar go mbaka gi jodak makono kama nosingo ne gichopo kare singo mag dongruok manochiwe kinde mag campaigns mage. Na mbali na kujenga hiyo County Aggregation and Industrial Park, pia tunajenga soko zingine 10 hapa Bungoma. Soko ya Cheptais tumeweka pesa ya kujenga. Nimeambiwa kuna soko mnataka ijengwe pia hapa Kopsiro. Hata hapo nitapangia tuweke soko hapo Kopsiro. Hizi tunaandika wakulima upya. Wale mlijiandikisha, sasa kama kuna mtu alibaki hakujiandikisha, nafasi iko ya kujiandikisha. Na utuambie unataka mbolea kiasi gani. Ndio tupange tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mbolea ya kutosha, muzalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ruto singo chugo thuolo mag tije rawere kinde manok ma tije koro kwako piny Kenya. So mimi nakuja hapa in the next 2 months kuanzisha program ya affordable housing ya Bungoma County ikiwemo Mount Elgon yenu hii. Na vijana mujipange kwa sababu pale ndio mtapata ajira, tuweze kusukuma mambo ya gurudumu ya kwenda mbele, tukijumuisha vijana, talanta zao, uwezo wao, nguvu zao katika kubadilisha Kenya, na pia kila kijana ajipatie riziki na asimamie familia yake. Ruto gelange na olimo kambi sukari manzoia kama no singo wito kogowi makambi sukari no negodo mana maramo siling bilion 53 kachiel kod gope makema moko mag sukari mantiere imbo mar piny Kenya kaka yor chiro kembe sukari go. Hiyo maneno ya kuuza shamba ya Nzoia tulisimamisha. Tuka cancel program ya privatization. Hiyo ni item number 1. Niliwaambia wakati nilisimama hapa ya kwamba mbali na kuondoa mambo ya privatization, jambo la pili tutaweka mpango ya kuondoa madeni ya Mumias na madeni ya Nzoia na madeni ya zile kampuni zingine zote, lakini management lazima tubadilishe. Opoyore pur ma osebedo kadhi mbele counties ma imbo mar Kenya kakoro singo medo siro chenro mag pur kaka yor bero ngima jodak makono. Nimeona mumepanda mahindi kupanda, mumepanda mboga kupanda. Nyinyi ni watu wa bidii, mimi nawaambia pongezi sana. Nyinyi ndio mnanisaidia kulisha Kenya, na kwa sababu nyinyi ni watu wa kufanya bidii, sasa nimemwambia governor wetu tulete store ya mbolea hapa karibu na nyinyi. Wazuri nyakora mogi jakom mar duond bura mar ODM John Badi koro lando ayanga ne odok laro kom kar chung'od bura ma Suba South yiero maduong' ma 2027. Badi wacho ni jaod bura masani Karoli Omondi osebayo kaluwore gi ondamo manokao mar tiyo gi jatend piny Kenya William Ruto. Badi mabende en jaod bura mogwel okoni Karoli sani osenyiso achaya ne duond bura mar ODM kod tend duond bura no kata odoko ni ne okonye mar yudo kom mar od bura ma Suba South miyo ok onyal yie ne mondo mi odogo lar komno gi otiko mar ODM. Adwani waor message nike joge na benyo okwedo enyo donyo do joge na mang'eny constituency ka na next year wagole aduogo koma mondo ji oyud basari kaka nyocha giyudo.
get our ticket, we campaign for you. Raila asked me and requested me to come back home here and campaign for Karoli. So respect I have for Raila, I came back here, campaigned for him when he was almost losing the independent candidate. And he won his seat, overwhelmingly. He won even in polling station, he never imagined he could win. Immediately got to parliament, the first thing he's doing is to spike the party and undermine our leadership and abuse our party leader. I cannot sit back and watch as member of parliament purporting to be representing me in parliament is insulting and abusing my party leader. And I will demonstrate to Karoli that Toba South iko na wenyewe. Kapodogo tache mago mag siasa nyakoro mgajwang moko kuom jolony mawuok e gwenge manyanza kendo mago motendore gi riwruok mar Kenya Kwanza koro ko ogando nagi mondo mi otim machiegni gi piny owacho masani ma onge mende moro amora. Jolony go kane wuoyo e magawa moro e boma ma Nairobi bende opuoyo jatend piny William Ruto kuom deo moko kuom oganda onagi lemo mopogore opogore mag telo ma Thurka. Wakwajo wania thuolo mane wan joket sirikal tesre oserumo. Wan bende wadwaro mondo wabed sirikal mondo lep sirikal yolware kuomwa direct. Ok wasik wan to jomoko to yudo wan be wang'ni kaka jolony moa e piny luo kaachiel gi josiasa wase amua ni wadwa tiyo gi sirikal ma William Ruto kendo wadwa gero chama ma mondo wabed gi mang'eny jous nyanyo bed mang'eny kik wabed gachiel miriewa mana kaka ng'at achiel madwa. Wan kaka joma a e piny mar nam lolwe nang'o nikech osegwelo nyithiwa, osegwelo yawuotwa, osegwelo nyiwa. Example ni kae Dr. Pamela Olet ochung'ne gimiluongo ni Nairobi Rivers Commission. Bunge ni mano enang'o? Nairobi Rivers Commission ok en gima yot. Koro wawacho mana niya an kaka koro ng'ama miyo, joma miyo ma professionals te ma olony e migape mopogore opogore wariuru lwetwa wabed gi moro achiel wang'ini to gin yore mage ma wanyalo tiyo gi lonywago mondo wadog wager dala. To wagero dala mana ka wamakre motegno gi sirikal matiyo sani ma en sirikal mar Kenya Kwanza ma otelne gi Daktari William Samoei Ruto. Wasetemo dwaro gini kokalo iga 97 nyaka sani to osetamore mondo wayude. Wakwayo ni jowa ma josiasa bende moseyiere piny luo kik wawachuru weche mapogowa gi sirikal ne jowa man piny matiyo madwaro tich gi sirikal bende. Tadwa na kon jowa ma jo opposition ni koro sirikal en lemo maduong' miuru nyithi joluo thuolo mondo President William Ruto oti kodgi e government. Nyakoro mgajonda kan prayo kod ariyo bang' saa adek mar otieno chenro eno imore mag weche siasa jojbati. Kama wacho ni alignment nyaka ibed kuma ka sirikal kaluwa to luwore wi direct. Sirikal nigi rapim mar dend ng'ato ka ng'ato. Koro nanga sirikal kodonjo kuom itoromeni rik. No kalore kod yo loso kajo kabedo jo oganda ni mondo med tim machiegni gi piny owacho. Alice Abia mama wacho ni a confirm no sedonjo a confirm Alice kanyo ni ntiere kod chendo makaji kuom Junior wacho ni kas gunga mbita Ramogi TV chopeyo makare na kanya Apostle Isaac wacho ni en bende osecheck-in kaka pile. Eriko Demo kacho kanya mkago wacho kanyo ni entiere kodwa kata kamano wacho kanyo ni wechego motendre kod kepo mag jolweny. Wacho ni onge gi lekeni. Mane mono mone be. Kieni njo penje kuma lake odhi. Kamano wacho ni gik moko to ne entiere go lakini lake monge. Okay. Okay, Karo Serena Nyaboro wacho ni moso wani uimore uru nade wano waber Karo erokamano. Kasto Injinia Bura ma Udrongo wacho ni en gima ng'eyo ni joma wuoyo kamano tich ber ka ji manyo kamano ng'eni gwenge makaluo to nitiere jok ma bende giwinjo. Freddy Gabia Nyong'o wacho ni wach mar kawo jolweny no to mibadhi to
okapar kadirumie chutho kang'eyo ni en tinga mano kwaye nikech an bende poko kwaya koro kanyal chung'e neno makamano. Chieng' muda lego pap nyadiel batigilidi aneno makare kendo Ramogi donjono maler ahinya. Kaluoka matamre gi nono Omor Juviela Atieno wacho ni oneno aga gin gi Samson Origa kachiel kangintire Ugwe Kano mano Ugwe School. Beano Simon Ongue to wacho ni mbolea makero siko kawacho gi yudo gi nang'o kosi wacho gi mar kosa wano kwane gi Kisumu ka nano pach Simon kaita eno kanyo ka Fredo Suru kantie Dandora Phase 2 ento wacho ni okochwa ni nyaka Luos kala joluo obedie party mar UDA hekoyo dongruok mano pach wacho ni tich konyo ng'ato gi ode okoganda. Haya eno mako juang David Omondi wacho Ramogi TV chopo ne gima ber kata kamano ngeli mar nita wacho ni okwadwa winjo moko to winjo beni koro wacho ni nisha. Haya mano bende pach Faith Mzomo wacho ni jatelo siko mani tuta nita wadwa winjo ni tume tusha. Haya mango pach jopinjo bati Rabi wodo nguta mara wang neno Kenya mkago wacho Ramogi ler aworo joma bende romo mani hotel Nairobi mano en bende wach momore Amor gi Ramogi an lungo ni gero makan gi mamana gineno gi mama gi baba gi gintiere Migori erokamano kum kete jamta ura wasi bora watching live kaintira wasi gwenge mag Kisumu kocha Omora nyagi weche manyien. Odhiambo Walter Mbonya eno wacho ni George Bati wacho ni pache nyise ni nitie mwandu moko mane piny owacho rwake pacho kae tok chik omiyo negi semo taya mondo kik ogandane. Haya mano pach janeno Stephen Owino Wood Nyagero bende ntiere kodwa kantiere gwenge Mairo Murumba kaeto Professor Soyo wacho kanyo ni en bende oluongo ni Matiang'i Jalamo marahero nyado Ramogi TV chopo negi yo makare. Jimmy Kevo wacho kanyo ni entiere Ikoma Tanzania Ramogi TV chopo negi yo makare kata kamano wacho ni Nyasaye mondo gwedha gwedh kendo joneno duto mag Ramogi TV bende aneno kanyo pach Ken Pemba kantie Mombasa Likoni wacho ni bende osechekin kaka pile ntiere kodwa Ochieng' Vitalis wuodgi mkari wacho ni weche gi chopo ne yo makare gima podhire ni siasa tinde kigoyo to kara tich ne jopiny tibo tim karang'o matinde ka gituch gi weche mag siasa. Kani bende nokoguda ka Yesu wacho ni bati joma odonje duond bura mar UDA gidhi adhiya gedho gi achiel wambe giwewa wadonga gedho wachiel koni watim gima wahero makamu uda sere wacho ni an bende gima wuoro ne jotend piny kod jalupne chal ka gima nitiere gimoro ma wigi wilgo gina jok ma tumeweka mpango tukoro mpango no poko wache ni hii tulishafanya mpango koro en weche mathoth ahinya wacho ni siasa aparo ni winjo bed ni iweyo kinde mar telo gi dongruok to koro jogi to chal ni gini koro olokore ni gi ataro iwacho ni kwa gitieko higa achiel waten miyo gi thuolo kik wakas gimane ka gi thoro wacho ni mondo jopiny omigi thuolo mar nyiso dongruok abene gimiyo ganda jo Kenya aneno kanyo Pastor George kantiere Rodi Kopanya mano mar Jesus Fellowship wacho nitiere kodwa chendo wayo matin kanyo George Bati kata kamano ka udugo por wan gi mamoko mathoth nyakora Ramogi kaka mabiro ni omiyo med mana keteka midhiero mar thiedho tuoche matama pod hinyo gwenge makaluo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu, nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika, nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki, nikakumbuka ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416.
Riwri kodwa kiny. Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya biro riwore kodwa ka opuonjowa e ng'eyo matut kuom tuo mar pien. Mana e penj laktar saa 12 mar odhiambo. Kik bayi. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bayi. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo nyakora Ramogi bang' wuok e yweyo matino wadhi nyime gi weche manyien. Achich ma nyinge Nancy Kigunzo ma ong'ere kod nying mar Madhe Wangara kawuono nopodho piny e doho bang' muoche ng'adore kane iwinjo bura ma itude godo gi uso yedhe mamero ji e pacho ka. Podho mar Madhe Wangara nochuno doho mar chungo bura na poya nyaka chak chop tich adek mano mar jumane. Kigunzo koro ochwal e osiptal mondo mi timne thieth motelo ne midhiero makamano. Kigunzo ne dwaro ni mondo ong'e kama do tere omenda mare maromo siling $13.4 manyicha ne omaki gi obila. Kigunzo kod achije mamoko itudo gi uso yedhe mamero ji e kaunti ma Nairobi. Gin mago ma bende wamedo kelo ni nyakwa Ramogi kaluwore kod weche mawuok e doho kod wach mar ohala mar yedhe makelo mer ma bende osebedo ka oketo Madhe Wangara kod achije mamoko e doho. Kora mgajuan kwa dhie kaunti ma Kisumu achich manyoma kiwi kuo ma honorable ma Kisumu notere doho. Achijino chopo e doho bang' meko mare ka itude gi kuo mar simbe ma ok tin 39 kod masinde mamoko. Matimore ka jopiny ma Kisumu osechako chopo e tesend obila mar yango kadi bed ni mwandu mano okwal kuomgi nyalo bedo e kind mago ma obila osendeyo. Jafwambo marwa James Okoth miyowa ler mar wachni. Mamilimani Nyalenda Manyata e kind kuonde dak mamoko e boma ma Kisumu osebedo kodak gi luoro bang' tim moro mosieko mar puso simbe ong'we yamo e lwet jodak. Waromo gi Beryl Bianca jaigni 23 bang' limo tesendo obila ma Kisumu Central luwo wach simbo ong'we yamo mar kido mar Samsung mane onyiewo e yor hola kendo oleronwa kaka jomaundu nomaye sim. Gin jowuoyi adek, achiel ne riembo pikipiki to achiel ariyo ne gin kaka abiria. Koro ka gilor to gibiro ka gima gidonje kanisa. Ka adhi sudo ne gito achiel okawo sim to ariyo yelo na law to tango na pala. Mae biro ndalo machuok kende bang' obila timo apedha kendo dhiyo achich achiel moseyangi kaka Jennifer Imali ma jahigni 32 mitudo gi kuo simbe 49 kod kompyuta achiel. Achijno ma bende nochwal e doho odiechieng' makawuono nokwedo kethono e nyim jang'ad bura Beryl Omolo mane ochiwo thuolo mar ndalo 3 mondo ochiw lipot mar rambun. This court directs the probation officer Kisumu to furnish the court with a pre-bail report in respect to the accused person hearing mentioned on the 31st of August 2023 for consideration of bail to the accused person. Jopiny bende
nigi ywak mopogore ewi weche arita kwe mabomano. Naseneno gi ase witness ka gimayo ng'atido ka ng'ato jok mago simbe bath ndara gi gipor kuomgi gipadi tima isimu to ka gisekawne to giringa apiko gidha apiko to giwuok gedhe. Gikwayo apisas mag arita kwe mondo omed rido apedha e boma kaka yo makende mar rido arita kwe e kinde ma OCPD Peter Mulai to medo kwayo jopiny mondo odhi nyime gi tiyo machiegni gi obila e chiwo maling'ling' mabiro medo jiwo apedha kendo rido weche mag arita kwe e boma ma Kisumu. Koro miyo ka police nyalo bedo gi security officers ma plain clothes ma patrol e streets ya enya Milimani, Nyalenda gi Nyamasaria. Koro gi security lights be ka county government nyalo ng'iyo yo ma ginyalo intensify go weche mag security. Seche ma vijana gi chando wa sana gotieno wakwayo ni wan kaka jopiny wada rita kwe maber kowuok kuom polise wa mondo mi wan bende ka watiyo tije wa kata obedo otieno kata obedo samane to wafeel ni wantiere ei town wabed busy. That my officers are going around night enhancing patrols day and night. And there is nothing to fear about. Peter Mulai bende osingo ni gibiro dhi nyime gitimo apedha odiechieng' kod otieno e bomano mondo jodak obed gi thuolo mar dak maonge luoro. James Okoth, Ramogi TV. Kuna mga jang watere nyake kaunti wa Migori kama pek marido thieth ne tuoche matama pod medo hinyo ganda e gwenge makaluo kalore gi chana ma koro kwa oganda. Tuo mar adundo en achiel kuom mago mathoro hinyo oganda kendo kelo tho mar oganda. Jafwambo moro ma Migori George Juma miyo ranyisi mar familia moro e gwenge mag Masara ma koro chuno ne onyiew muya ma nyathigi ma jahigni 2 nyalo yuyo kalore gi tuo adundo ma koro mako ngima nyathino. Oganda ma yudo tuoche go mag adundo osebiro ka medore e piny Kenya kalure kod lipot. Atamalo 25 mag jogo eko ma irwake wards ka gituo e pacho kae gin jogo eko mantie kod tuoche go mag adundo kalure kod lipot ma ogorwogno ma ong'ere kaka World Heart Federation. E kaunti ma Migori malo ji 28,000 kod 700 nitie kod tuoche go mag adundo. Hope Shasha ma jigni 2 mawuok e gwego mag Masara e sub-county ma Suna West en achiel kuom jogo eko mantiere kod tuogo mag adundo e kaunti ma Migori. Alikuwa anashindwa kupumua, kuamuka tu asubuhi nikapata mtoto amefura mwili yote mpaka miguu mpaka macho mpaka uso. Lipot mawuok kuom lakteche yango ni Hope nitiere kod bur e adundo ne gin mabede koro miyo muya ok nyaringo makare e dende duto. Jonyuol mag nyathini wacho ni ne giyango ni nyathi nitiere kod tuo mar adundo ka nitiere kod dweche 9. Vile walinieleza oxygen haitembei mwili yote, ndio maana hiyo kufura ilikuwa. Bang' ringo osiptende koni kod koni ka gimanyo thieth ne nyathini ma pesa koro rumonegi ka bende pod dwarore bende thoth. Wuon nyathini Ambrose Ochieng' okawo okang' mar duogo nyathini dala kendo bedo kode ka itimne thieth dala. Oyudo ka gik mane tete mane wan go dala wakae waseuso mo adong' nono ma kaka nyathini wanyalo tere surgery en gima ne gikonwa ni mondo timne en 1.2 million. Nikech ne osebedo ka oringo osiptende seche duto mondo koro medne muya gimanyo pesa kowuok kuom osiepe kendo ginyiewo ne muya makori mede ka entie ot mondo kodwok piny garama mar thieth. Cylinder en siling 65,000 cylinder no. Nitie gimoro kanyo bende regulator mamalo kae ni. Regulator no en siling 35,000. Nyithindo moko be wan go dala kae ma ni me watim gi achiel 2 kaka de nyithindo be chiem chuno nyaka nwabi ka waduog dala ka. Min mare Professor Ambrose mosebedo karite pacho kama otudne muya ka seche mag chich ni weche koro ok be to giluongo laktar mondo chiw kony. Nilikuwa anafanya hospitali kitambo. Naitwa daktari kwa Bits wa Migori. Alinipea namba yake, anaweza kuja saa zingine anamonta. Sije wakete gimoro kaka kukinyi wakete nyaka gimoro saa 9. Ochieng' ma wuon nyathini ne tiyo kaka jatich mako jolo e kaunti ma Migori. Kata kamano tije ne orumo apoya kabedo wacho ni mae koro bedo kod pek mokalo e manyo thieth ne nyathineni.
seche mwadong ni to nyathi bende tuo ka koro ana chapa kibago mako matenda madang atim. Lipot yango ni atamala 13 mag bero ni jogo mowito ngimagi e piny Kenya owito ngimagi nikech tuoche mag adundo. Juma, Ramogi TV, Migori. Wageno ni nyathino biro do chang kendo mondo ngimano obed makare ka wamedo kwayo ne jonyuol mondo Nyasaye med miyogi chuny motegno e kinde ma gimanyo thieth ne nyathi matin no. Wakita ne nyime Lydia wang'eyo ni mbendo tenre kod weche mamoko kama rowere kod ji mamoko ne obago ng'anyo e boma ma Eldoret mar bandho chudo margi kuom kambi mar First Choice. Giywak ni kambi no ne owuondogi kendo lal gi omenda mane gigolo ka koro ne gigeno ni biro konygi yudo tije pinje maoko. Gidwaro ni mak weg kambi no kendo kaw negi okang' mager mar chik. Giwacho ni gikawo okang' madonje ndara kendo bago ng'anyo ni mar onge ng'ama chiko ite na ywakgi. Nililipia my daughter. At the moment nililipa pesa nikaambiwa you wait na ili backfire. So to me I need my money. Documents iliandikwa. It's now almost 4 months. Nothing is happening. IG of police. We are told Judith aleta pesa kwa ofisi yake. That is why this file is not moving. We are calling out from IG of police. Judy should be arrested within the shortest time possible. I was supposed to go to Sydney where my sister was, but alisema yeye ni sure. So my father akaomba loan. Aliomba 800,000. Nililipa 50,000, ilikuwa ni travel niende Qatar na niliuza kipande cha ardhi. Maupom jod bura koro wuok oko mar seyo sirikal kuom chochni mosebedo kinene lai manyien mar somo mar CBC. Koloso skul primar mojola e kinde mar nyasi mar pogo basari maromo siling milion 17.2. Jaod bura mar Kisumu West Rosa Buyo owacho ni lai manyien no pong' kod chochni ka nyithindo manie bwo laino koro sik jola kaluwore kod nok mag gige tiegruok. To kore jaod bura ma Luanda Dik Kamaungu ma bende en achiel kuom jogo mantiere komiti mar somo od bura nowacho ni chenro manyien mar chwalo omenda ne nyithindo e skunde dipo ka odino kendo weyo nyithindo mochando mathoth oko kaluwore kod pek mar ngima masani. Ithulo gi athula ni mondo gidhi the next stage to gima gisesomo to onge. Omiyo wakone sirikal sani piny tek. Jonyuol winjo matek mondo ket nyithindgi e skul. To un kaka sirikal nyaka improve kendo uket teko ute e somo. Nikech somo ni ema kata nyathi oae kama lwet ji ni nono kata kama lwet ji bupe matin. Somo ni ema nyalo golo ng'ato ka ng'ato oko. Wang'eyo ni sani nitie shida. Sirikal ok osebedo clear ni nyithindo mok nyal madwa ni mondo mi help o mi grant kata mondo omi loan. Gidwa yude nade. So sirikal nyaka wuog mi wach gini wang'e ni wacho ni idhi lor tarik 7 dwe mar 9. Tidhi lor nade ka nyithindwa mang'eny pok otimo application. Kwa hivyo iwapo huko hapa lakini walipofungua portal on 31st of July up to date you have not applied, unafungiwa. Na unapofungiwa, believe you me, utalipa ile pesa yote, shilingi 1250 ama shilingi 1300. So iwapo huko hapa na hujaweza kuapply bursary, hujaweza kuapply hiyo scholarship, naomba tu kwamba leo hii ingia kwa portal ya Higher Education Fund na uweze kuapply. Wadhi mejodak ma Kap Kirok e Baringo North joganda mapacho ka mondo tima kare kod mwandu magen go e bero alwora masani ni kamarach kaluwore kod lokruok chal kor lwasi. Kata obedo ni gweng'no ne en gweng' motuo e kinde mokalo, chenro mar pi mane gichako sani oseloko ngimagi kendo miyo gichiemo makare. Gikoni romo mar pinje Afrika e wi lokruok chal kor lwasi ma ichano bagi boma Nairobi owinjo ket mahino e jiwo tiyo kod mwandu mantiere e reso alwora e Thurka. Baringo County ma ji mathoth ong'eyo kaka gweng' mathoth oganda gin jopith jamni, kendo lweny mar laro kuonde kwath kod kuonde modho osekelo sigu e kind dhoudi mar rowere kadongo, to gin gima ging'eyo en ting'o bunde kod wuotho gasere. Pi mwandu manok mare osekelo sigu e kind jodak ma Baringo, koro kelo lokruok ne joma nong'eyo ni riwruok e teko kendo gitiyo gi pi kaka oganda yo makare
nyalo loko ngimagi. Jodak ma Kapkirwok e Baringo North, achiel kuom gwenge manosebedo kod midhiero mar lokruok chal kor lwasi kuom maloyo higni 30 mokalo, kendo thoth gweng'ni ne gin kite mong'iengore ewi buru kod lum manok manoyudore e gweng'no, ne ofwenyo rieko kendo giserwako ne gweng'no nanga manyien mar chiemo kod yien mapichni ka gitiyo kod pi manokunynegi. Giywayo bende odundu mar pi nyaka e puothe, mamiyo sani ne gigoyo riti nikech chenrono mar pi sani oloko pach oganda mathoth mane oketo geno margi kuom pith mag jamni, ka koro gimako pur gi lwetgi ariyo. Gweng' ma Tenges, Sacho kod Nget Moi, ma kinde moko kite emane mosore kod wang' chieng', sani oyudo nanga manyien. Yien mapichni oumo lowo kendo puothe molak e kind gode nyiso geno e gweng'no. Rabolo ma itgi otagore, oduma bende fwayo itgi gi mor ka gipako biro mar pi e gweng'no. Geno mar keyo mabup nenore e kind jodak. Kata mana ore mane duono kaluwore kod kech mar teko chieng' sani oyudo ngima manyien, kaluwore ni pi mawuok e dag pi mane okuny ichwalo ka orie aore ka okale odundu mondo kony jok ma jopith jamni mani mabor kod kuma nokunye pi. Ka koro pinje Afrika chano romo e chak dwe mar 9 mar lalruok ewi kaka inyalo ked kod midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi kendo geng'o mamoko manyalo tucho, jopiny ma Kapkirwok e Baringo omedo jiwo oganda mondo oti kod mwandu ma gin go e rito alwora kaka yor bedo kod ngima makare kendo jiwo dongruok mar yuto e kind pinje e piny mangima. George Bati, Ramogi TV. Jopith ma Siaya oyudo mwandu mag pith kokalo chenro ma itayo gi Tend County. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Mago
mag ohala wachako gi kaunti ma Siaya Nyakuorom Gajwang' kama grube 33 mag jopith ma Siaya oyudo gige pith e bwo chenro ma itayo gi tend kaunti ma Siaya mamuonyo shillings milion 7.8. Mwandu ma jopith kod pur oyudo oriwo koda ka kony mag pith rech, pith gwen kod pur mar maembe. Chenro mar pogo mwandu go ne ota kod Governor ma Siaya James Orengo kod jatend migawo mar pur kod pith Sylvester Kokoth duto ne opuoyo okang' mar oganda mako e pur gi pith motegno. Siaya wacho ni kanitie county man arable land, over 80% of Siaya is arable of our land. To moko bende ma ok arable gin kuonde moko minyalo keto gik moko mopogore opogore. Taka the lake, get the rivers, get the wetland one go a wonderful opportunity to transform Siaya using agriculture as a pillar. Kenda wacho mano ma onge luoro moro na agriculture ma nyalo konyo wa. To kana na pur gi lwedo nyaka wabedo watim transformation for mechanization, get to modern ways of farming and value addition. Wadwa nwanyisu nitie pesa kod benefits e weche mag pur to emomiyo wabiro chiwo gik mabo chiwo kawuono gi mondo wa support value chains ma SDSP program wa nyocha handle ma en weche mag pith mar gwen mag kienyeji, pith mag olemo maembe kani iye kanyo kod olembe moko kod pith mar rech ma wase mako motegno ahinya under program ma kod programs moko mane department mag agriculture. Osuru nyimeni sirikal ochano mar keto maromo siling bilion 37 mar kedo kod tuoche ma mako dho jamni kod tiendegi moriwo koda ka tuo mar remo. Okang' makama en mar kedo gi midhiero ma tuoche go ma oyangore ni hinyo jamni e gwenge ma otuo. Director mar chenro mar thieth jamni Dr. Obadia Njagi okoni chenro no geto neno ni lal ok obedo ne jopith e gwengego. Nolosero mar lalruok e wi yore mag kedo gi tuoche go mag jamni mamako dho kod tiendgi. It's an approved strategy by the international experts. Where are the gaps? Where do we need to tighten so that this strategy can work for us, especially in trying to deliver the new government's better agenda? And we know this government has prioritized dairy value chain. It has prioritized the leather and the beef. And we think perhaps the biggest threat to this agenda is foot and mouth disease. Because basically in the past, the responsibility has already been on the government, but we believe with good coordination with the government, the private sector can play a key role, not only in availing the vaccine, also delivering the vaccine to the farmer, and also doing reporting and managing the disease. Johera mag tuke ywak ni sirikal ok kete tim chike matayo tuke. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Ramogi wamedo dhi nyime koro donjo weche mag tuke. Sirikal ochano mar keto aparone mano opogore kod mago ma wang'iyo ni Ramogi wadani mondo wang'iyane mopogore kod mano kama bende wadhi ng'iyo weche motenore kod mag tuke ahinya kaka itimo chike kata iketo chike mag tuke. Moko kuom